Sei ka joma nogolo puothegi mochiwogi e bei mayot ka gima nochiwogi nono. Mheshimiwa, in jasiasa. Ang' ne bed gima lich mokalo ka ok wamulo weche mag siasa nikech kae kama koro bende gik mwawacho gi te samoro nyalo lokore nikech kom ma ibetie ni en kom mar siasa tinyalo dhi duong'o ofise ma iter duoko ne oganda ma Awendo. Siasa ma piny Kenya gie sani ineno ka ochal nade? Ji nigi toch. Nyocha chieng' Jumapil ka ne weche manyien ka, to ng'ato ndiko kawacho ni kaka yo dhini nyalo tamo oganda mathoth wuok oko mar goyo kura. Sama oganda mathoth ok owuok oko mar goyo kura nyiso ni demokrasia margi moketie katiba bende odi oduono ok otimore maber. Nikech katiba ochiwo ne japiny thuolo mar higni abich onyalo dok mar yiero jatelo ma oneno ka berne. Onyalo duoko matiyo kata onyalo golo ma ok tine maber. Lwasi mar siasa sani gi e Kenya ineno ka chalo nade mheshimiwa? Lwasi mar siasa e thuolo mar dweche ariyo chien ka pok obedo maber ahinya ma ok onego bed ni en kamano especially considering ni campaign pok ochakore. Campaign ma koro imanye kombe biro bet mbele kucho. IEBC oselando program gi kaka onego bed ni itimo siasa. So mokwongo lwasi ok a ber nikech josiasa ma wan go thothgi mowuok oko madwaro kombe mopogore opogore richo. Nikech josiasa ma wan go moko inwang'o ka koro ochako thuo jopiny gore e kombe ma gidwaro kata areas moko kata gidwaro mbele kucho to jopiny ma gidwa nogonegi kura gi gisechako keto gore. So mano oseketho lwasi kabisa mar siasa. Adwa kwayo josiasa wa noterre mos. Ibiro nwang'o ka sani kaka koro gima nyocha otimore Homa Bay ma be ang'e ni samoro ibiro dwaro penja. Nye ok en gima ber ni jowa nyalo dhi gore kata tong'ore kata timo timbe moko kata negore e weche mag siasa. To makosa otim gi josiasa. Niwinjo ka kapok ji odhi e romo cha, to jomoko owacho kaka gidwa dhi colonize Homa Bay. Ing'e ni ng'ama biro colonize en ng'ama biro kawo gigeu, ma biro kawo gigeu loko mare kata kawo karu loko mare. Ok kaka notimore, kaka wasunge notimo. Kae to ne aneno ka en siem. So gima josiasa onego tim, onego tim, ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar dhi campaign kuma onyalo campaign, mar dhi kwayo ombulu kata dhi go mbaka gi jogegi. Thuolo no nitie Kenya ka. Lakini kidwa dhi kamoro, to ok isiem jo kuma idhiye no ni wabiro timou kama. Dhi adhiya tiwach wecheni tiwuogi. An ka ng'ato owacho kawuono ni biro Awendo, jasiasa moro amora madwa biro Awendo, madwa biro mana go mbaka gi jopiny, aonge kode gi problem. Obi abi owuo gi jogo, to onego bed ni jopiny be bedo ji mariek. Joma biro iru, kik ng'ato bi chako go kore ni kawuono wabiro wadonjo Awendo. Ni koro bedo ni odonjo ei Awendo no, bedo ni e wach ma koro lich monego bed ni paki. Ni kawuono donge wabiro wadonjo Kisumo. Tiwuoro ni to kare kudonjo Kisumo to nukelo ne jo Kisumo ang'o? Kata gima owach Kisumo kuro manyalo loko ngimau kata manyalo konyou onge. En ni donge wadonjo Kisumo. So josiasa madwa engage jopiny obed gi agenda ma gitero ne jopiny. En ang'o midhi wacho kacha midwa biro timo koyieri ki ng'ama dwaro kom moro ma ng'ama nitie sani ni ok tim. Ok ni idhi pakori ni idonjo kamoro. Ok ni idhi kamoro tibuko go kori kata ibuko yanyo ji. Kidwa dhi yanya kawuono Awendo, kidhi ni yanya e agenda Awendo, to ja Awendo mohera samoro nyalo koni jatelo ok inyal yanyo to wan kae. So kokweri ma in ok inyisogi ma gibukore abuka. Oh yes, ing'eyo ni nitie kaka samoro wase impact e ngima ji e yore mopogore opogore. Nitie joma samoro asechulo negi fee, jomoko asekonyo e yore mopogore opogore. Jomoko amiyo stima, jomoko be neno gik matimo mang'eny kata masetimo kata madwa timo mang'eny ma ok gidwa ni ng'ato ochanda. So ok inyal dhi kamoro tibuko yanya. Ma gimomiyo iyanya be onge, to in miyanya ni ok ia kata kanyo, idhi kuma chielo, idhi yanya. I mean, chalo ng'ama odonjo ei dalani, to obiro mana dalani ka to obuko mana pamo dhoge ni gi beti, obuko mana yanyi ei dala. Donge nyaka ipenje ni bwana to in ng'awa? Omiyo, josiasa ohore ahoya. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar dhi dwaro kura kuma odwaro, dhi go mbaka kuma odwaro mar siasa. Sa asaya kata sa adi. Lakini ji dhi adhiya gi luor. Ka luor no nitie, to ji biro go agoya siasa mayom. Ibiro tiwacho mari tiwuok idhi kuma idhiye. Ibiro tikwayo mari tiwuok idhi kuma idhiye. Ka nitie gima ok atimo, oyieni biro kacha wacho ni Awuolo ok otimo ma gi ma gi ma, an adwa dhi time kama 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 kama. Kitieko, ti we jogo gi gimoro tidhi kuma idhiye.